James Opondo. Menyo mar ji adek manyocha olal e nam chumbi odonjo e odiochieng mar adek kendo koro nitiere kembe mopogore monywako e menyo no. Nitiere yedhi 13 kod jolony mahao 200 ma osegol mondo otim menyo ni. Ji adek gi nyocha owito ngimagi tich abich bang' yie mane gidho manoting'o jopiem 22 nimo e kinde nyasi mar East Africa Ocean Festival. Ji 19 e yieni ne oresi ka adek to pod olal nyaka kawuono. Anyuola mar ji mane olalgi koro ywak kendo penjo rang'iny mar arita mane oketi motelo ne tuke makamae ka yie bende noyiene mondo dhi e nam chumbi. To jomenyo kata kamano to wacho ni pod gin gi yie ni ringrego gibro yudo. Ako wapi? There is a total of 13 boats in the operation with a total of 222 personnel, divers and support staff that are involved in this operation. And we are hopeful that today we will be successful. What we are asking of the members of the public, the affected family, and all the residents of Mombasa is to stay calm, because this operation is a delicate operation. And if we do not cooperate with each other, then the operation becomes difficult.